Momako jite jomatindo nyaka de bende mana kaka waneno daero mabende wacho ni nyaka no chopi mak mana ni koro chopo bonde makoro tame owe wuoth makamano ne joma mokero kamana hinya. Oganda jo Kenya mowuok konde mopogore pachoka koro sechako wuoth mochomo bondo Siaya ne iko mar mosenindo Raila Odinga iko mowinjore timre kiny kata kamano e kaontis mamoko oganda omoko msuma kendo timo alam kaka yor dialo jasiasa magisegeno kendo mosenyiso chia kod chir e yor kedo ne demokrasia mar piny Kenya. Nyakidi miyo waler mathoth. Karsario County ma Mombasa. Wuoth nochakore bomano ma Mombasa, wuoth mabende oriwo johera mag mosenindo Raila Odinga e dho wadh nam chumbi. Wadhi ywago baba Raila Odinga. Wawuok Mombasa, kendo wawuok gacha 18 sani eni. Kendo pia 18 bende ni bang'wa. Jodalawa wadhi ywago baba. Baba paro gik mang'eny kendo lit na mang'eny. Raila mnyasa wachop maber. Wan kaka onagi modong matindo, wan gi chia kendo wan gi chir mang'eny. Raila no owe e kit ngimawa kendo gimora legacy mora manoweyo wabro push wa make sure ni ango waitimiza gi e counties mag Kisii kod Nyamira oganda wuok kar kwan gi misuma komoki kendo ka giwuotho e chuny boma ma Kisii bende giwer kaka rapar mar Raila ka gipuoyo kang mare mar bedo gi sirkand counties. He was on the front line in fighting for second liberation. For the young ones who may not know, in Kenya we have undergone several dictatorships whereby people didn't have voice. You could not even mention a name of a president. County Mahoma Bay, josiasa kotel negi kod manager ten migao mararita Fred Matiangi oyuore nyasi maralam e boma maoyugis. Nyasi makamano ne mar chunge achiel kod familia mar mosenindo Raila. We also are saying pole and bringing our condolences to us here as family, to the people of the Nyanza region generally. And we pray, I want to plead with you, my brothers and sisters, that we hold special prayers for Mama Aida and the family, that the Lord comforts them, keeps them together during this. Komachielo e county ma Embu, jodongo no wuok oko kendo romo e gwenge mopogore mar ywago Raila. Romo ma hotele ko jaod bura machon mar Runyenjes Njeru Kathangu. Tulikuwa tunamuita Raila Tinga Odinga because when in the first place he wanted to change things, he moved from his party, LDP, I think, to KANU, where he became the KANU Secretary General. Jodak manaro kod Samburu bende okodong chien. Wende mapako Raila ima opongo luasi mar gwengego, ka bende ne gimoko msuma kaka ranyisi mar ler mar Raila osebedo ne piny Kenya. Ametuacha kwa uchungu. Baba amefight kwa Kenya kwa sababu ya wananchi ya Kenya. Tumebaki kama mayatima. Gisani, ringre Raila ni dala ne maopoda, maidore bondo county ma Siaya, Kanyasi, Markowe kare mogik mar yweyo, idhi bagi kiny, mbalariany ma Ramogi Odinga University. Nyakidi, Ramogi TV. Sulwe mar Raila e Kenya mangima onenore ayanga e kinde ma jodongo kod jotelo mag ogendni mopogore ochopo gi nyadhi e dalo gai mar ODM mosenindo Raila Odinga ma opoda farm e sub-county mabondo mar Yuage. Girwedhi tonge kod lewni makitgi kod timbegi, jodongo kod jotelo mag oganda jo Abaluya kod jo Kalenjin ochopo mar Kothwon. Chris Owino gi ler mathoth. Mana ka jodongo ne ogoyo ngero ni winyo